kae kod japuonjre masomo mbalariany mopogore opogore kotudore kod wach mar japuonjre madonjo e hikgi mokwongo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Asomo kuom ote kendo ma nyakwa Ramogi chwalonwa Calvins Ochieng wacho kae ni Pwani University nitiere machiegni gi wath mar nam chumbi raha ng'eny. Odhi mbele kocha ne achiel kuom jopuonjre ma Pwani University wach mar Indian Ocean nyaka student bed ne akicha mondo kik gikel disappointment ne jonyuola. Mago mana moko kuom ote ma nyakwa Ramogi medo chwalonwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kotwak marwa Syndy karwa kietwak relationship owinjo bed e yo machalo nade nyanya to e kind jopuonjre kod lecturers nikech iyudo ni e mbalariany kacha nitiere weche mopogore opogore matimore e mbalariany. Nitiere jopuonjre moko ma en chakre semester chakre nyaka semester rumo ok odhi kata class somo bende ok osomo penj kochopo tineno ka okalo penj to kosomo matin ni nyalo bedo ni nitiere kako gajore kod lecturer magi gik matimore ok onyalo wacho ni gin miriambo. Kata kamano relationship kata tudruok gi lecturer winjo bede yo machalo nade mar mondo mi Jennifer gi Stacy madonjo e mbalariany sani obedane kod ng'eyo ewi kaka winjo bede gitimo kiko bed ni obedo osiep moro ma ok owinjore gi lecturer mapuonji. Oge relationship ma paro mana moro madhi miyo inyuomo wano koro okay gima nyalo wacho kuom relationship with lecturers Stephen owacho ni lecturers gi gin kaka jonyuolwa koro sasa mi interact kod gi in a way ma ing'e ni mae ng'ama duong' ni number 1. Number 2 respect to your lecturers is paramount because the moment ma ibedo gi an issue with your lecturer, believe it or not, they have a way of making you suffer in that institution. Ginyalo miyo ki graduate, ginyalo miyo your marks obed missing for whatever reasons. Koro number 1 onigibed gi a very respectful relationship kodgi. Mara rio Jija wacho gani ntiere marks moko mar sexually transmitted. Kaka nyiri ma mbesena ok daher ni udonje gi kailago. Work for your marks maka ingi evidence of maybe exams mitimo, cuts mitimo. Ka ingi issues with your marks inyalo go through department heads. Okochuno ni nyakidhi to that specific lecturer. What I'm saying is try to avoid sexual relationships with your lecturers. That is not na very good balance for your studies. Mokwongo ibro bedo gi some stigma nikech students are bound to know ka in gi weird or a sexual relationship with their lecturer. Ntere aka jibro ng'eyo. Ka ji ong'eyo ntere aka gibro approachi. Ntere aka jibro bedo ka wewi. Gigi tete bro duogo back to stigma. Ibro feel very stigmatized. Kasti donjo into depression. Kasti donjo into drugs. Kasti negori. Uwinjo that sequence. Koro try to maintain a very cordial relationship that is respectful, that is professional. Ma ingegi midware school kachacha. Kasto these lecturers kai bedo machiegni kodgi gima ginyaloga konyigodo by the way gin recommendations for jobs ka in ng'ama ja andiko kitimo articles they make recommendations for you but again they can hire you for their personal use. That does not mean nikoro maintain a certain relationship that is very weird or questionable with these individuals. Tamata might be very professional even in your dealings with them. About classes, try as much as you can mondi attend classes go nikech you will pay dearly ka jitimo penj to in maybe ikoso maybe the threshold monegi meet mondo idhi tim penj no. Ntere lecturers moko ki meet maybe 78% ama 80% class attendance okitim penj no. Koro ineno mano bro duogi gik moko kaka supplementary special exams magi chaki chulo. Ineno kichaki medo ting ne iniwuon kendi chaki medo ting ne janyuol ni. Try to avoid all those issues. Maintain managima is reasonable, professional, what is structured really. Mano kende gima danga wachi.